Nyakwara Ramogi Ajwang' en dakika 10 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e chenro mar Mbaka Oromo, chenro machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Pile ka pile ka wachako chenro mar Mbaka Oromo to wachako kod chal mar fwambo. Mago weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore, weche minyalo bedo kod geno ni biro bedo ka ineno matut e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' ka wachako chal mar fwambo okinyi ma kawuono, wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto nitiere e limbe mar ndalo 4 mano e gwengego mag Nyanza kata e counties ma Kaluo. Odiochieng' manyoro tarik 28 ne entiere county ma Migori kama ne osidhe chenro mopogore opogore mag dongruok e county ma Migori. Odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka timo limbe mare e county ma Homa Bay kama bende entiere kod chenro mopogore opogore mag dongruok mobobedo ka ochako yango e county ma Homa Bay okinyi ma kawuono ka chenro ma kamago onego bed ni chakore kar saa 3 mar okinyi. Moko kuom chenro ma jatend piny Kenya William Ruto onego bed ni yango e county ma Homa Bay obedo ka odhi nono kata odhi rango mano chiro mano mar Homa Bay ma odend kanyo ni Homa Bay Fish Market. Bang' mano bende obiro bedo ka odhi sidho mano apaya mar Rusinga Ring Road odiochieng' ma kawuono kama bang'e obiro bedo ka odhi e nyasi mar goyo erokamano kata Thanksgiving service mar jatend migawo mar wechego mag omenda John Mbadi. Magi weche ma jatend piny Kenya kata mane chenro ma jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono biro bedo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wamenyni matut kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay. In bende kaka jago mantiere e county ma Homa Bay iseikori e yo machalo nade mano mar rwako jatend piny Kenya e county ma Homa Bay? Odiochieng' manyoro ne waneno ka e county ma Migori, jopiny e county ma Migori ne orwako jatend piny kod mor kaachiel kod ilo. Bang' wuok e county ma Migori, Ruto nodhi nyaka e kar jot ma Dundo mayudore e county ma Kisumu. Jo county ma Kisumu bende norwako jatend piny Kenya William Ruto kod mor kaachiel kod ilo. Odiochieng' ma kawuono warito neno kaka jo county ma Homa Bay biro bedo ka rito kata biro bedo ka rwako jatend piny Kenya William Ruto. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonj. Ka jopuonj e bwo riwruok mar jopuonj mar KUPPET, nyaka sani koro podi giramo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi. Odiochieng' ma kawuono wang'e ni biro bedo odiochieng' mar 4 ma jopuonje biro bedo ka ng'anyo. Par ni ng'anyo ma kamano nochakore tarik 26 mano mar dweni e kinde mane iyawo skunde e tam mar 3 mano mar somo ma higani. Nyaka sani koro riwruok mar jopuonj mano mar KUPPET giramo ni podi gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi kata obedo ni doho yande ogolo ng'eto mar mondo mi gichung ng'anyo margi. Giwacho ni ok gibi dhi ok gibi luwo gino ma doho timo kaluwore ni duol mandiko jopuonj e tich mano TSC mano chwalo ng'ur e doho kacha ka gidwaro ni jopuonj ochung ng'anyo. Kata kamano giwacho ni oyo podi gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi. Kotudore kod ng'anyo ma kamano, jafwambo marwa e county ma Migori mano George Juma biro bedo ka luonwa ndach ng'anyo ma kamano odiochieng' ma kawuono ka bende nwaseneno e counties mamoko chenro mag somo ahinya ahinya to e skunde mag sekondar mago mag piny owacho nyaka sani koro ochung' kar tiendgi. Gino mwanyalo wacho ni oketo jopuonjre madhi timo penj mar KCSE kod kibaji kaluwore ni thothgi ok yud puonj e yo makare to onego bed ni giikore mar timo penj mar KCSE. Wanyalo wacho ni ng'anyo ma kamano nyaka sani koro oseng'uko chenro mag somo e skunde mopogore opogore e pacho kae. To mano bende e mbaka mabobedo godo e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono mar mondo mi wang'e ane ni to KUPPET podi giramo nang'o ni ok ginyal chopo e winjruok kod TSC nyaka chop dwaro margi. To ka TSC ok owinjo dwaro margi, ng'anyo margi nyalo dhi mbele kuom thuolo maromo nade. Wang'e ni tam mar 3 bende e tam machuok ahinya kata tam matin ahinya e kalenda mar somo ma higani. Matiende ni wanyalo wacho ni ero juma achiel dhi rumo to jopuonjre pok oyudo puonj e yo makare. Ang'o madhi timore ka ng'anyo ma kamano ponono podi omedo dhi mbele? Kopogore kod mano, wach machielo mwaluonu e sekta mar thieth odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kae ma en jatend migawo mar thieth e pacho kae mano Debra Mlongo Barasa. Odiochieng' ma kawuono mane en jatend migawo mar thieth mano Susan Nakumicha obiro bedo ka ochiwo apisi ayanga ne Debra Mlongo Barasa ma koro e jatend migawo mar thieth manyien e pacho kae. Chenro ma kamano biro bedo ka timore e apise mago mag migawo mar thieth e pacho kae. Ka bende chenro ma kamano onego bed ni chakore kar saa 4 mar okinyi odiochieng' ma kawuono. Ka bang' mano bende gibiro bedo ka giloso ahinya ahinya kotudore kod chal mar thieth e pacho kae. Mago duto wabo bedo kwaluonugo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Ka bende odiochieng' ma kawuono wach ma bende pod waluonu kotudore kod weche mag thieth e kaunti ma Mombasa en ni jogo manie sekta mar thieth odiochieng' ma kawuono gibiro bago limbe kata obago limbe e kaunti ma Mombasa mar mondo mi gitwagi kaka ginyalo bero chenro mag thieth e pacho kae. Matiende ni jokanyo mopogore opogore e sekta mar thieth gibiro bedo ka gilimo kaunti ma Mombasa mondo gibed ane piny gine kaka ginyalo ting'o malo kata bero lwasi mar thieth e pacho kae. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo bedo kod geno ni ibiro bedo kineno kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. To bende kaka anyisi ni odiochieng' ma kawuono pod wamedo luwonu weche mopogore opogore motudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties ma Kaluo. Ka bende jo county ma Siaya bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka ginyisowa pachgi kotudore kod ikruok ma gintiere godo mano motelo ne limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e county ma Siaya. Wang'e ni county ma Siaya jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka dhi kuro mano chieng' tich mano chieng' ngeso mano mar jumani kama bende obiro bedo ok chieng' ngeso mano odiochieng' ma kiny kama bende obiro bedo ka osidho chenro mopogore opogore e county ma Siaya. Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi atiek chal mar fwambo gi kanyo kaluwore ni angeko ni mana matin. Moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni biro bedo kineno matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo bang'e taduogo kod twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor.